An mabet kan an mamiyo koth ng'ato ng'ino koth en ng'a. Mana nyisi kawuono ka piny ler, kati chiewa gotieno, kati penjo ng'ato. Gimomiyo ang'isi kamano? Ijaro kokomo? Ok ajaro kokomo, ang'isi kokomo isa good manager. Dong ang'isi nene isa good manager? Yes. But okoth jarapogi. Ineno for example sani? Kidwa gero ot. Itie things ming'eyo. Foundation ochakre nang'o? Yeah? Foundation ochakre nang'o? Gedo dhi nadi? Koro fundi mubire kore, yudo ka foundation oseketi gi ja drawing. Iwinjo ga? Nitie architect. Ja drawing, emong'eyo kaka ot biro bet. Magole ng'ato gole foundation kacha mokele somewhere kar mane first floor ka. Koro ngisun koro unyalo endelea kudhi mbele. Koro gima lich e gimana mara mitimo en foundation gi finishing. To finishing do aneno kaka kokomo motieko finishing. Podi. Pok gi finish. Ile nanga masani nyalo wajni finishing. Podi go mabati. Ne jatho nyalo wajni finishing ne orumo e Kenya ma wantiere ni. Gin jotho medi. Finishing gi orumo. Ma koro ng'ato nyalo kawe credit. Gidban Sadika. Management. Number 1. Ineno manager sakitenga mono gibeno koro appreciate ma an kama beteni. Anyalo gonyo no gudu kama market pin. En piuso mundo. Why? Piuso agenda pin from scratch. To made hinda who is hinda today. Ewenyo. Yes. Dong piuso bire manager tokwa. Yes. In fact, another second last. And the second last born. A management. Nono ka artist ne man kure. Ni malo. Nyaka mano sega bet ka temen malo kucho. Mana nyala go nyino gudu market ne. Makada sane ko ko biro ka. Ka wane managers. Tanyalo chungune kom. Ok ni kecho oduong na kinyuol. Tich mutiyo nenore. And ngato ko timo gimoro mane titi birna. I appreciate. Ko Pius. Marareyo. Ma en sani gik ma gitie ka inda. Inda sani ngeno se gik. Waendo gi. Eno chako foundation mo chopo nyaka finishing. Ma sani koro dong koro loso mana gike dala ne mos mos kacha tira ach kama adala loso gini. Kona ni nego time gini mana gima inda timo sani. Eno se gik. Ema jalam bose gik koso podo. Ema jalam se gik. Keno ema jalam koro gik kabisa. Ogik utieko wuodhe. Ema jalam koro gik kabisa. Ogik nango. Ing'eni gik ni bende okele. Chalo ne en sax ngato koso bedo sax. Ineno for example. Ema jalam. Ema jalam kata we go thum kawuono. Koro kaw kawoni from kawuono bedo public. Nyata. Koro loso nyata na maketho ga gik moko bende. Iwinjo. Nitie gimiloso mitero e juok dala jati loso. To nitie moro makisebedo go to kitere mondo losi. For example san. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Anenyi kwara mokajuang mana kaka na temo nyiso kanyo ni kawuono wantiere gi achiel kuom jok mabende osekelo oangla obedo kamoro malo kacha mabende en achiel kuom managers nyinge gi ng'eny kendo ei thumka to gik magisebedo kaka gikonyo godo artist ng'eny
kawuono wadani mondo mi wagoye kode mbaka. Kawuono ok wadawuoye weche mag ring, but wadwa mana penjogi penje weche mantiere e Ohangla. To osebedo ka bende no onge e Ohangla ka. Ok ong'e ni nodhi kanye tango mane otimore. Ko kamano, Wuod Ajego, karibu sana. Asante. Adani mondo mikungi mosa ne nyikwara mogi mabende neni kama iluongo ni Orindi Maliet. Koro kawuono adani mondo mi mosa ne nyikwara mogi jopiny mabende neni kasani tip inyisgi e kumilale. Okay, na joma winjowa kata joma nenowa. Amoso. I hope no dhi maber. Abenda maber ruoth orita. Ji ong'e mana ni Wuod Ajego. Gi nyingi owuon tinyalo nyiswa ni nyingi en ng'a, to ere kaka ne donjo Ohangla nikech wan gi jothum mang'eny ma bende se support kendo se konyo sana kaka manager mag gi, to bende kaka support ma in owuon ikawa ka jathum titere e studio to dhi record. Ere kaka ne chako timo gigi, to nyingi owuon en ng'a, nikech Wuod Ajego ni to koro samoro en mong'ere pap, but ng'at mong'e kuma Wuod Ajego ayo onge. Okay, gi nyinga iluongo ni Jackton Otieno Amburo. Nan wuod Sakwa Bondo. Kamoro na Ajego no en our village. To Ohangla, before kane pok adonjo Ohangla, an aja rumba. Ni go rumba koso ni ero rumba? Na ahero rumba. Kata sani rumba ne ma pod atimo nani? Ema pod ahero. Mano gima nahero thum. To biro na Ohangla en kane adhi ga rumba. To chieng' moro kae mane gocho Zanze. Jomong'e Zanze. Mano Zanze, mano kuro 2012 pucho, 2013, Yes. Chieng' no ne wan gi Mili Fedha. Ndalo ma extra Super Limpopo. Ka Musa tho, koro Mili emo kawo band. Mano yudo ka koro extra lido maratari. Yes. By that time, ne wa support Super Limpopo. Mar Mili Fedha. Koro chieng' no ema ne odhi gocho dala paro. To doluongo Mili mondo odhi time nani. Noleo, koro ng'iso Mili mondo odhi makne. Odhi ochakne. Yes. Odhi biro. Koro sama ne Mili go thum, to ema odhi biro. Ema koro biro bang'e. Yes, ema biro bang'e. Ndalo na Adedi pok ogol. Koro kida gol Adedi. Adedi achiel, Adedi ma no hit malich. Yes. Podi wera pok obedo recorded. Koro ema ne wero wewe ni nani, unatoka wapi, ulinijua wapi. Poko were e stage. Okay, no se wero thumbe moko, kata Ohangla moko be nitie, but an ok ahero Ohangla. Koro that a day the thing. Ema no me ahero. In fact chieng' no ema na chunge gi tienda mamielo Ohangla. Mokwongo. Mano was your first day mimiele Ohangla. Wewe ni nani, unatoka wapi, ulikutana wapi, gigo ema no mora. Koro bang'e no nakoni karo Ohangla ni bende mit. Koro sometimes na jakwalo ka dhi mielo Ohangla kamano. Mane kaka nadonjo Ohangla. Mane kaka ne donje thum. Kaka ne donjo Ohangla. Nachako hero Ohangla. Koro bang'e kanyo mbele kanyo to nayudo ka ne an gi gimoro ma ang'isi nahero thum. Yes. Nahero rumba. Makata rumba kapok abiro Ohangla. Nitiere jo rumba mana satemo sponsor mo record some songs. Koro naneno passion manan go mar support thum cha. Ano kana jawer. But nan gi passion nahero nini talent. Yes. Koro nayudo ka jo Ohangla ng'eny. To gitindo. To gibeyo kabisa. Koro mana ng'iyo ni to ere kaka wanyalo konyo nyithindogi. An awuon maybe naonge gi gima duong' kabisa. Yes. To ne an gi some of my friends. Mane nyalo kelo on board. Mondo wa support nyithindogi. Enano. Ma ng'ama no support mokwongo ma kabisa. Yes. En Kofi Makadori. Mano Kofi Makadori. Wuod Migori. Kane oyudo Kofi Makadori nosewero thum moro kanyo mane giyware gi ema cha. Mana Adedi achiel. Thum desi aya ka baba. Thum desi aya. Ne giyware ga Adedi. Ne giyware gi ema ok Adedi. Yes. Thum desi aya ne giyware ga Adedi. Kofi no giyware gi ema. Moro bilano. By that time noyudo kana hero ema kabisa. Ne pod ga Kofi Makadori. But nawinjo kotimre nani. Kower. But nakia pok nanene physically.
to nayudo ka ahero Ema, ma Ema nwasego go nyaka biashara. Ema wasego nyaka biashara koro nayudo ka ahero Ema. Yes. Being ni nayudo ka nahero Ema, to Kofi bende nigi potential. To Kofi ni pod onge joma ne nyalo mako bade, kata ng'ama ne nyalo kete to the public mondo jonge no onyalo timo gicha. Yeah. To Ema already nose mako ground. Nose mako ground. Yeah. Koro nochuno ma walk from that side. Tabiro ka Kofi. By bad luck kana chopo ka Kofi, tayudo ka Kofi chal be gima noloro band. Kendo mabiro disappointed. Koro beto loro band. Yes, beto onge gigocho gi ogoche band machielo. Gi joge. To kanye ma akia nang'o notimre, ok anyal paro maber, but apani oyare masani keyboard makaindani. Oyare missing. Yes. Nodhi wuoyo gi Polycarp Wood Asembo. Ni nitiere ng'ama nyalo oyare ne keyboardist mar Kofi. Yeah. To Polycarp ema ne manager mar Kofi ndalono. Koro yaro dhi oyero ko yare waseng'ere go. Yaro aseng'eye. Koro yare no dhi kwalo ne Kofi, odhi kwalo ne Polycarp siri ni bana nitie ng'ato moro ka nyalo konyowa. Mondo bando ne timre nade ochung' nikech kuma ne gintiere cha. Ok ne mor nikech ng'eni ki ne dalani wuok e dalau. For example kana Nairobi kae in gi ot gi nyithindi. Lor nu dor kore kawo nyithindo dhi ikete e od ng'ama chielo. Ok gin comfortable. Gin e parking. Yes. Koro gicha ne hinyo gi kocha. Koro Polycarp nogocho na nakia Polycarp. Ni pod akia Polycarp. Polycarp ogocho na namba moro ogocho na kane tich. To introduce ne Polycarp Wood Asembo, en manager mar Kofi. Odwa romo koda. To nanyise ni unavailable. Noyudo ka tiyo Memorial Hospital. Mano koro kidonjo bedo manager kosi donjo support Wangla. Pok abedo manager. Mano pok ibedo manager. Podi. Adonjo support Wangla. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Okibedo manager. I support jothum. Nworomo gi nanoyudo ka tiyo Memorial Hospital. Yes. Nworomo gi Polycarp. Polycarp nobiro ira. Mwaromo, mwawuoyo. Mong'isa kaka nodwaro kaka odwaro mondo support Kofi. Mana kone ni mano ber. Nikech anyisi ni an ok anyal timo support kenda. Ni an gi jok moko. Nadhir is my cousin, is like my brother. En bana moro wago dala kocha, tiyo kocha. Nadhi apimone. To penja ni to nyathi miwacho ni bende ong'eyo ira dier. Tang'isi ni anto kuma performance pok taneno. Lakini thum bende nitie. En mano wero thum dise an, nikech mane thum ne trend by then. Yes. Ginitie thum moro be niluongo nang'o, thum mano wero ni piny yore gimoro. Mar piny yore. Koro mage thumbe mana kadhi ayir bwana ni to wadhi wakete mtoka. To wawinjo to koda ni ng'ani nyalo kijana ni wanyalo support. But nyaka wadhi wang'in to timre nani o perform nani. Nikech en ok onyal biro kama bwana ni perform. Koro noora. Kane wadhi be pok naromo kata gi Kofi owuon. Koro wapango gi Polycarp. Ne wapange ne bwana ni shows madhi dala. Nikech ang'isi ne nitiere band moro. To mondo nwagole band no was not easy. En a long story. Mama to kara donje ka. Yes. Mondo nwagole kanyo ne tek. Koro wapango gi Polycarp ni the best way en wapango ne shows makanye. Madala. Ne wapango show dala. Usieko. Usieko paro osedhi kodi. Wapango Somageta. Mwapango nyaka Uganda. Kano wakanyo ne na very big thing. No, they better successful. We show mokwongo mondo wana Nairobi kama mondo odhi kono. Ok ne gima yot. Ne en lweny. Mane kindwa an gima ne konya by then ni joka ne kiaya. Giwinja nying bat gitimre nani? Gikia ng'ano. Then an kaka nanani. Ibiro nena kamae kata ngi milion 2 kata onge kata siling. Ina. An kaka nanani kaka biro bet. Ok achenje ka. Kata ngi milion 2 kata onge go. Ana kaka nanani ok achenje ka. Koro ane jogi to gikia ni ngama sponsor ko but nyinga to ging'eyo. Mamoko be biro mapenja ni bwana wuda jigo to en ng'a. To an
mano adhi gi bwana ni Shosgo. Shosgo notimo maber kabisa. Kendo Kofi nower mabedo convinced ni bari mabwana ni wer. Yeah. Emo were nyaka thum mare safari ya Uganda. Yes. Kidhi winjo safari ya Uganda mar Kofi Makadori. Thumno te Kofi no wero. The journey no kaka dobet. Kaka no dhi kono. The manyi thum no dhi winjo. Kana osedhi ka duogo, aduoko report. Dongan na jaote. Yeah, ini jaote. Aduoko report ko mduong. Ibana kijana cha nyalo. Emo rekode thum marambanya piny gi malo. That album. Album no mano Wuda Jego. Album mar Rambanya piny gi malo no te. Mano Wuda Jego. Mano wamiye support. Mane wanyalo chiwo. Yeah. I thank God ni ma Kofi bedo Kofi nyaka kawuono mawuoyo ni. I'm very happy. Yeah. Kofi bedo Kofi nyaka kawuono. Manyaka pinje te ong'e ni Kofi Makadori niti. Koro ban mar Kofi ka ne in mana nini? Ne in mana ginene? Ne in mana Ban mar Kofi ka? Nadonjo kaka sponsor. Mane chako kaka sponsor. Yes, na kaka sponsor. Mang'isi ni nitie joma nitiere toka, an mbele nikech nitie kaun kata mana company. Nitiere jomioro. Mana die. Nitie kila ng'ato timo part mare. Nitie director. Kamano kabiro piny. Koro nadhi kanyo kaka sponsor. Nono Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibikibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 0711923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Bas, koro itwoni in owuon. In gimitimo en mani kisekao. Makito ne jopiny. Ikawo jathum. Yes. Ma samoro lagore lo kacha, tikeli luoke, timiye jopiny tiwegi kanyo. Koro ineno e wangala ka be nitie jomiluongo ni cartels. Cartels nitiere wangala. Koro ikawe timiye cartels. Koro kiseketo lwet cartels. Cartels gi gin jok machalo nade? Cartels gi en ng'ama koseneno gin opportunist. Kaka giseneno opportunity somewhere. Nitie nyaka manager matimo that. Mano kanyal mention ng'ingi but ging'ere. Kata in bapa ni ng'egi. Ma koseng'iyo kama moneno ni maler ni gimoro nika. En the first ineno gik moko miketo ka scandal miketo ka Facebook ki ang'ono gi. Those people matimo ga gigo. Jomene ni ka scandal Facebook. 90% of them kosa gin kaka cartels ema timo ga gino. Okay. Ada penjo ni Wuda Jego. Ere gima nomiyo iweri gi wach mar nini weri gi ni ok nini weri go. Pod in manager mag jo Angla koso ni weyo. Sani oka manage jotho mora mora. But one as managers, Luo artist managers, one gi union moro. Un gi ni union. Yes, mano wachako. Motimo some developments. Mane kama ntie. Okay. To pod bende jatho ma piny ma identify. Yes. To pod anyalo support. But nikora wuok na bedo manager koro kaka ibire club e yuda na manager thum. Ni Wuda Jego en manager mar ng'ane. Kanyo ta onge. Mano onge. Gimomiyo onge kanyo mokwongo. Ing'eni tich moro ma kitiyo. Tiwe gi berne kata gi mitne. Then age bende. Age bende nitie age ma kichope. Tiwe gimoro. Koro awe obedo manager mar jo Angla gik moko adi adek. Number 1. Sana ng'ama duong'. To nitie tije moko ma kitiyo nyaka retire. Sana ng'ama duong'. Ok ada bedo manager. But pod anyalo support jathum. Sana. Matini inde miduonge manager gite. Kaluwore gi higa. Nitie mohinga. Nitie mohinga. But kora wuoyo kaka an kaka Wuda Jego. Yes. Number 2. Ineno yo Angla. Ok no kethre baba. Mana dier madu.
iri ka kwanglo kethore. Mano kwanza gima dwani mondo mi nikech une managers. Tawinjo maber ni ineno managers gi. Gin bende ema gitero jo wangla gi kata gitero artist. Idhi yangne ge gweno, bede gweno marachar kata marateng. Tidhi luoke gi remo. Uno wegi un managers nikech une mung'e kuond, uno mung'e kuond ma joge dhiye. Kanyo kada kami wacho no to kada wuoye. Lenga mondi kami wacho no. Maybe chiemo wacho moro but gi sani. Gima ng'eyo manyalo wacho ma maybe madwa chomre gi kanyo. En ndalo machon, jothumbe machon mane wer chon. Kochako makata kumon be no wantie mano support jothum. Thum ngine en juogi. Thum en juogi. Ma ng'ama go thum en gi juogi moro mano dalagi momake mar thum. Koro thum ne loso ga gi juogi madala. Ma jathum ne wer kose ka juogi chose make tikawe tidhi loso gi juogi madala gi cha momake cha lose kanye loso no iloso kanye juogi mar nyaluo juogi mar luo ok jajuok nitie juogi ineno comedian. Okay, sawa. Aseelewa. Ini comedian. Itimo comedian. Ini comedy, itimo comedian ber kabisa. Inyalo miel, inyalo timo gini such many things mitimo. Yes. Gino en juogi akena nyuole luongo nadi. Nyuole luongo nadi. Anyuondu. Anyuondwa. Dodwa iluongo ni Ramogi. Koro nitie juogi mar Ramogi mar anyuondu no. Mar Ramogi no. Eman kuomi. Ineno. Koro mondo tim gicha maber. Iwuok ka kaka an ang'eyo. Ono bena kawi tadhi kori dala ukucho. Tapenjo ni ere kama juok Ramogi nitie. Iwinjo. Kanyi miteri tidhi losie. Koro ng'ama losie ema penjo. Joma losi nitie ineno kidhi Ramogi kanyo. Nitiere joma ong'eyo Ramogi no. Gi jodongo mong'eyo matimo gino e dala ukucho. Kila clan ka clan nigi margi. To sani jothum ma kawuono managers moko wuondogi. Kapok idhi kar managers ma wuondogi. Loso ni loso ng'ato nang. Manto koro depend. Kaka juogi madala utimbre nan. Nodonjo kuomi. An mane mang'eyo. Masa moro nyalo dhi titeri mondo losi tisari gi wembe. Entie misare gi mana kaka chon itako ga ji ka jitendo. To nyodo na no kiiri juok. To nitiere kaka nisaro bundi tigolo juok cha kuomi. Koro matieni ng'ama losi ni en ajuoga. En ajuoga ok ajuoga moko miwacho mida terano. Nitie kar dala ukucho nitie jaduong' moro for example sane wach ni ya. Ing'e gimiro ngone chira. Chira ng'eyo. Donge chira. Ing'e chira. Chira kumagi kawuono. Tidhi di akena tigi dhi loni dili akena losi. Chira kumagi kawuono. Nitie yath nyaluo midhi manyni. Chira kumagi tidhi migi miluongo ni manyasi. Yes, manyasi. Koro ng'ama mi manyasi no. Ajuoga. Ajuoga be nitie types ajuoga mopogore. Nitie ajuoga man nego ji. Majanawi. Yes. Majanawi majandagala. To nitie ajuoga madilo. Eno jadilo en gi juogi. Yes. But eno konde ng'ato. Gimarach motimre ka koro samoro wuoyi odhi oneno min gi samoro ka timo gi jonyuol timbe maricho. Ng'eni mano gino. Mana ajuoga malosi. To nitiere ajuoga ma en jandagala. Ndagala en ng'ama iro ng'ato. Manyalo nego ng'ato. Koro mar jothum ni luongo mar jothum ni ajuoga mane? En janawi. Ok jandagala. En ok jandagala. En ojanawi. En gi juogi mar anyuola. En gi juogi mar anyuola. Janawi. Diwinye ga ko. Janawi madako. Isabella manyana sego kiti tamo jinge. Isabella nego to chiero. Ino nene wuotho. Isewinye ng'ama ywak ne Isabella no nege. But jomano kon chiero ni mine onge ka kan ne ywagne to senegi kendo chieng. Meaning mar gino koro wami gi Isabella. Samoro podi ni kijana matin. Iwinjo. Samoro kijana matin. Ina na Isabella, koro Isabella giri mago koro e ajuoke mane nitiere lo land mane konyo. Dongo wino misiani mane wero Isabella. Meaning ni juok owino misiani mar thum. Isabella muga mano timre nan ema no thiedho jowa masani wa mer jothumbe matiyo biro masane gi weri ma chon dalo chaka dok piny masane gi mang'eny yes kopogore gi Odongo Swag we mention nying Odongo yes Odongo Swag emo swero daktari ne mokonye meaning daktari mane konye no
ok ne en dakteche moko miyi samoro ma ji wacho mana kiago. Odongo daktari mane manokonyo Odongo? Dong nowero Osama. Osama Dok. Osama Doctor. Tisinya ngayuak no Osama onego ng'ato. Mare koro Osama Dok manokonyo Odongo. Koro Osama dong no macho gima nowere wer. Mana miya na luongo nyinge. Odongo nowero Osama Doctor. Dong. Ma doctor ema. Before that kapok owere nitiere rumors no Osama mothiedho Odongo. Mano ne rumors. Koro kano were to chal gima ne rumors ya nongiso ji ni en kako wache no. To Osama kane ng'iye, Osama en ajua kaka Isabella Muga. Ming'e ni macho Osama. Osama nyisi kata Odongo moitgi, thumbo Odongo moitgi. Osama ema nomiyo thumbegi koro Odongo. Yes, Osama mondo thiedho Odongo. Emo thiedho Odongo momiyo Odongo hit. Kendo Odongo hit, kendo poro bero medo hit. Nikech Osama Dok. Odongo nothiedh gi juogi mar nyaluo. Osama no set nyocho. And very unfortunate. Yes. Idana, very unfortunate. En dhano. To nyaka ji tote. Koro neno kidwa ni mondo to mineno migo sani ne. Iriji masani. Awinjo gi mang'eny. Utero ga ji kanyo kama manager. An kama setere ng'ato. Ini setero ng'ato kanyo wacha dier. Kanitie jathum masetero. Wan kage kana yaye kanitie jathum manyisi point blank. Makati luong kati chiwo magutino to biro nyisi. An jathum masekawo kamano wadhigo kajuoga. Onge. We wacho ni onge an mawuoyo. Okay, sawa. Jathum masewuok nwadhigo kata mana in sani. Kakira lo ji pano rindo wero thum. Tabu penje ni bwana. Dala hukumi wuoke cha kata gwengu kacha. Juog ni oa kanye. Yes. Kanye magura jigo rieko di ter. Juog modala ucha. Ter. Winjo. But usiepena makawuono ge some not all. Usiepige in terms of money. Managers wete Jothum including managers. Makawuono gi. Ok gitela kine moko. Owe juog mandala cha. Gilawo juok moro mana kia. Kuro pokana dhi. Juok mopogore. Yes. Moteni nitie juok ma is very safe. Nitie juok ma safe makata ko politere. Donge mapenyo nitie juok ma safe makata kitere jathum. To en juok ma safe. To nitie juok moro makoro kitere jathum. To en okara jathum wacho ni jathum. Wetiyo gi jathum. Nitie juok omiya nyisi ni yaki. Nitie juok ineno gimoro amora. Gimoro amora nitie madhi gi juogi. To juogi maber en juogi mar anyuola. Juogi maber en juogi mar anyuola. Iwinja? Juogi maber en juogi mar anyuola. An kipenjo jothum mana sebedo gogo. Kata mose associate godo. Abiro penj, in fact, onge jathum mase manage kata masebedo go machiegni motiyo kamoro achiel makia dalagi. Onge. Okay. Ang'e miech gi te. Un kaka managers. To gima miya ng'e miech gi nang'o? Kadwa bedo kodi no tiyo kodi kata manage mokwongo number 1 nyaka ng'e ni wuok kan. Nikech ing'e ni nyalo donjo gimoro ni timo gimoro gi kaka gik moko sano timore ni. Kare donjo gimoro min madhi hinyi mbe? Yes. In madhi hinyi mbele. Inan. Nitie gima timore ka. Un managers seche moko clash. Ma oyudo ka upogoru. En ang'o matimore? En PM mar nyota. Yudo ni nitiere manager moro momako jathum moro bwana ma en thumbgi gi ng'ano it mar atari. Then yudo ka nitie manager moro bende to embe pod en piny ma bwana kako it onge. Jamane maya momako lwete no kit. Kore na no. Kaka itimo gini. Koso udhi kuond jok mopo ajuok gine miwacho ni gine. Number 1 hit mar jathum to number 1 depend ga jathum owuon kowe manager. But umbuso ga support mama ya. For example kaka koro nare mi example mamara. Kati ina se manage ndalo moko. In ka kora wuoyo ko din mada wacho gi example mari. Dongi na se manage ndalo moko matin. Inyal paro gima nangisi mokwongo. Ni ba. The first thing adonge na watch ni en ng'ato roch ni aka. Inonga se dhi dalu mo chiemo nyaka. Dong. Mo dhi nyaka kor gato misifa. Dala to misifa not korgi, ka to misifa. Mo chiemo. Kano dhi manyo juok makanye modalau. But adier we anyis jogi. Juok modalau ne pod no kwa yudo tiende malong ba ndalo no. Ne wamanye. Juok makor wawuok kambani. Ba ne pok yudo malong koro kampani to no wadhi. Ma inyalo attest ni no atimo mano. Nitika mana akawi materi no wadhi. Mara ne tek ma weto. Nitika mana akawi materi ni koro kodi ka wadhi kodi kia kure. Dong wadhi kodi dalau.
Kindu. Ne pod waluwo tiende. Yes. So hit mar jathum chakre gi jathum en owuon. An kaka manager abiro nyisi ni number 1 and sama ase identify talent. Tabo nyisi ni talent kiwe wach mar juok madale uno mokwongo madhi mi thumni bedi mokwongo. Adhi nyisi ni mondo thumni mondo bedi thumen tich. To thumni gik moko ariyo. Yeah. Mami yiero ema thumi. Yes. Winjo. Achiel maber e ariyogi tema tije tek mang'eny mogik. Thum nyalo chuli ka pesa ama thum nyalo loki jara ura miberi ng'at moro ma useless. Pok otimoni in pok ichopo kanyo. In pok ichopo kanyo. Koro thum mondo chuli miber kata gi ot bila mineno kuma koro wantiere ni. Ok en tuk nyithindo. Secret e nang'o? Ok en tuk Secret e nang'o? mondo thum ochuli. Maber. Nyaka ijituma number 1. Ibedo ng'at ma focused. E gima timo. Ti compete gi the current marketing. The current market. Iwinjo. Dhiya. Awinji. Kisetimo magi. Kiseng'eyo ni in kanye. Yes. Clientels magi gin ng'ano giri. Tang'o magi dwaro. Kiseng'e magi. Idok kama juoki cha. Koro dhi wuoyo gi kwere ni ka. Juogi ma last. Koro dhi wuoyo gi kwere ni ka. Dong iseng'eyo clientels magi ni gin types mage. Inego thum bila mane. Jok magi ma mieli. To ere kaka idwa yudo jogi. Ineno. Koro idok ira jo nondu. Ajuoku madala cha. Mano mi iwer cha. Nikech ing'eni wer jathum nyalo wero wende 200 to kondiko but ong'e gite. But an to kanyal wer kata mana wer achiel machielo. Kawa ng'ado gini in short. Wacha adier wuod adier. Inamaanisha ya kwamba chal kama thum masani goni nyaka ibedie gi gimoro ma iluongo ni gima biro boost talent mari. To gima biro boost talent mari ni en nyaka imanyo juogi matene juogi miwero ni e juogino miwacho ga ni juogino According to koro kata gima nyaka imany juogino to juogino mondo mimanye miyude en nyaka idhir jathieth. To jathieth midhire ni en jathieth ma dalau. Ok inyalo we inyalo gima hinyo jothum ma kawuono mineno ma kawuono. An pod biro medo hinyogi. Manyalo winja to winji. Mok nyalo bendo we. Nikech after all an gima dhi lus. Otimre nani? Onge. Ok inyalo we juogi madalau. Ni dwadhi manyo juogi maybe India Hussein. Maoko. Kata we juogi ijaseme. Idwadhi manyo juogi ma oyoma. To juogi gi be gikelo tho koso tho to onge i juogi ka? To mane? Dong kata koponi gimoro amora nyalo tho. To gimoro amora a living thing nyaka tho. Dong ema penjo ni juogi gi. Lakini to mo gikel juogi ma wacho ni ok anyal biro negi in aluoch. Monde ka thum ma matimo mondo hit. Koro mane manego ji? Awinjo. Ma extra. Ma nego ji ma winjo ni nego ji. Ma ato poka witness but awinjo. Ma winjo ni nego ji nikech awinjo maybe kian ng'ato kiano sacrifice ng'ato kian ng'ato timo ang'o. Ato magoro poka neno. But awinjo ni mage matimre. But gimang'eyo mama na awacho without fear. Ni some of our musicians today owe juogi mag dalagi momako gi momiyo gi wer cha to gidhi manyo juogi moko maoko mag Kenya usungu ma kawuono. Emomiyo kineno jothum mang'eny sani chon jothum ne thoka gin jodongo. Mantie jothum ma chon bende pod gin jodongo nyaka kawuono. Ma samoro kinyo ga jathum kane tho to notho samoro ni notuo okimi onego kiango okimi machon cha. But ne githoka gin joma dongo. But what of today? Jothumbe masani thoka tindo. Koro juogi manyasane manyasungu ni en obiro gi ring ni koso obiro gi gik mopogore. Ring na ba nene. Imbo king'e to in manager. An sena naka wako ring.
kata kan in kana manage kata mana umbe un maneche in gi ring umbe maneche umbu rwako ga ring ani sana ka rwako ring lweta ring mana an ga lweta kan en mara mana timo ga dong samoro in gi juogi mar nyadala miwacho no to juogi mar nyadala no mar nyadala is allowed to samoro en kata sirwa rumo mirwa juogi mar nyadala is allowed to everyone. Okay. Chal mana ka kidhi school japuonj ok wuoth kitingo certificate but japuonj. Okay, but jok matim being ni in kachi ng'eyo an juo kama an go dong sina Adam ya vure good example kata ka uru mobet piny kae ni akawo nyathi moro kaka ma kijana man ka uda lego ni kawuono ta mwan kijana da push only 4 months to lulan te biro ng'eyo ni tija thumondo miluongo ni sonso mano miya gi juogi madalawa okoro imbe in gi juogi juogi moro ni kuomi kanyo ma imbe sani bende mokwongo yo industry mar thum ka nitie gik matimore industry mar thum ka mang'eny ineno bands gi te kwanza mag luland gi te mag ohangla gi ang'eyo 90% activities matimore kuonde achiel minyalo kwano no ok anyal nyisi gima timore no activities go ok ikwan ma band for example sani ineno sani gik miwacho kaka ineno jothum yware kiang'o kia jothum obet piny jokia mane obet piny di penj ng'ato gima yotimo jathum Kisumu the first person mabiro ng'eyo Nairobi en wuod Ajego. Awinjo ni un kaka manager gima jathum otimo a very good example madanyisi but okada mention nying ng'ato nitiere osiepena moko managers wakae gitiyo kamoro achiel kata ne gitiyo kamoro achiel to because of 1 2 3 things ne gipogore ng'ato dhi kamoro ng'ato dhi kamoro nyocha giromo secretly managers te jok mawacho nigo nyocha giromo secretly ka giwuoyo ewi jothumbe moko ariyo magi dwane gi med tero malo koso gi dwok piny achiel idwa tero malo achiel idwa dwok piny mondo achielo med dhi achiel dhi malo achiel dwok piny nyocha giromo ka recent like 4-5 days ago mago managers matini mana nyisi the truth makata ka gineno video ni gibiro ng'eyo ni wuod Ajego wacho adier ne giromo managers nyocha romo mowacho ni jathum achiel titero malo to jathum machielo idwoko piny matieni managers gi gini ajuoke ok gin ajuoke mana doing things ineno ere kaka giloro jogi ere kaka gidwoko ng'ato piny tachiel giting'o malo kriteria ma gitiyogo miya I don't know gima ng'eyo matieni miting'o koro emano miyo ne giweyo gima ng'eyo asemanejo koth Jarapogi asemanejo Nick wuod Alego asemanejo Alwoji Panoran asemanejo Kofi Makadori ndoga manage matin to kakor kachako iwinja maler to wapenje gimoro in ang'o miyo jok mise manage gi te ngima gi ok ber ng'ama ngimane ok ber jogo ng'ama ngimane ok ber jogo chakare koda in ngimani ok ber ngimana ber ngimani ok ago thum to thum dok ne we in midwaro Kofi to Kofi Makadori awane lenga ere Kofi Makadori ngimane ok ber Kofi ngimane ok ber Nick wuod Alego Nick ngimane ok ber Nick ni dala ng'ami kwano machielo chaluori anyisi Kofi Alwoji Panoran anyisi Okoth Jarapogi anyisi ndoga bedo go almost upon 1 month toto koro anyisi these people joma kono nigo anyisi samo chako ne ya prosperity mar jathum en wuok kuom en jathum ne owuon ok manager timo part ne ing'eni mokwongo an dongine miwere stage nitie kame kanyis okaba iwacho ni manager timo mana part ne but iwacho ka maber niya ni managers nyocha obedo piny mowacho maber niya nitie jothum ariyo achiel gidwane giweya malo kama intie top no to machielo ne gidwane gidwok piny yes ariambo koso kare iwacho adier kendo mana wacho ni matenia gin
gin giparo ni mane ma ginyalo timo. Iwinjo, pachgi moro manyisogi ni ginyalo timo mano. Ineno in mondo prosper, kaseng'isi ni ba onego bed ni iluwo yorni. Ama ichako luwo yorno, ama weyo mok iluwo yorno. Mano koro up to you. Wuoda Diego. Gima wacho sama wachako bende ni an tija en identify talent kete tidhi romo gi cartels. Koro kar cartels ka emar dwa dhi determine ni who are you kama intiere ni. Ineno joma kwano nigi te. Akwano nyalo ji Panoran, akwano Koth Jarapogi, akwano Nick Wuoda Lego, akwano Kevo Makawili yo wilgo. Ndogo jara ndogo notho ndogo wayo kwano kanyo. Joma kwano nigi ng'ama timo maber sani to mano Koth Jarapogi. Ask me why. Why? Okoth kanwa waerego kana bebedo manager mar Okoth. Kata in nyaka ninja iseneno e social media kamoro amora ma wuoye wacho Okoth no Okoth Wuoda Jigo timo kio timo iseneno e social Podi. pokineno. Donge. No were peacefully. Kaka samoro nyalo witi machielo dhi kamoro. To nitie gima nanyiso Okoth sama na wuok. Ni nyisiang. Mano kanyalo wacho ka. Nitie gima nanyiso Okoth sama na wuok. Mana wuoyo kode no. Gima nanyiso no timo. Gima ne nyiso Okoth notimo. Emomiyo nyaka sani. To jok modong gima chieng. Abiro ni one by one. Emomiyo nyaka sani Okoth. Andak ni nyisa gino ya waluoje. Samoro nangisi to kitimo. Dongito war kodi keita biro nyisi. Emomiyo Okoth prosper nyaka sami no wueni. To pod onyalo prosper. Ande kinda Okoth in gi kwanza gi family ne. Ber sana nyaka family ma oda. Same to Nick Wuoda Lego. But abiro ni story mar ni. Iwinjo. Miamia mara koro. Koro ineno Okoth. Kono wuok kana kata kana were kode. No fwenyo ni thum nyalo chulo ng'ato. To nikech ing'ena ng'ama duong' sani. Nikech ng'ena jaduong'. Notite kaka jaduong'. To Okoth e jothumbe mkono nigo te. Kamiyo grade ka rate gi. Ng'ama no recognize as a manager mong'eyo nan manager ne. To nong'eyo na gole from 0.0. Koro matene wawa aponye mana gimoro kar Okoth kanyo. Jathum manong'eyo na gole 0.0 to point something. Nyaka kawuono mabet kane en Jarapogi no. Koro kanye madana penje gimoro. Iwacho ni igolo Koth Jarapogi from 0.0 to nyaka ka. Wechigni tieko interview. But ada penje gimoro kuom Okoth. Dong nyaka kama from 0.0 to nyaka koro kama obede makoro at least jopiny nyalo ng'eyo no Okoth ng'ama chalo nade. To wan gi manager mabende wuod Kindu be. Maga Kokomo Victor Pinyore. Kaka nobiro to mako lwetho Okoth kama. To kaka ne gichako to en boom. My friend. In kare ni donjo kanye. Adwa na nyisi. Ni donjo kanye. We aduoki. To ndalo go ni onge go Okoth. We aduoki. Kokomo nyobiro Okoth nyoro. To Okoth to it. Kokomo is a good manager. Yes. Kokomo is a good manager. I can't dispute that. Iwinjo. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, mai luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni
gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support ke. Omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search ma bende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ing'ama ni kumoro amora tigombo mondo mi bende i support Luo Talent Search, inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro timo en obiro miyo gi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu ochung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo ochung'nwa thum achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event, ana timo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation, wakete mana ka. Ang'eno brother ma. An mabet kan an mamiyo koth ng'ato ng'ino koth en ng'a. Mana nyisi kawuono ka piny ler, kati chiewa gotieno, kati penjo ng'ato. Gimomiyo ang'isi kamano? Ijaro kokomo. Ok ajaro kokomo, ang'isi kokomo isa good manager. Dong ang'isi nene isa good manager? Yes. But okoth jarapogi. Ineno for example sani. Kidwa gero ot. Itie things ming'eyo. Foundation ochakre nang'o? Yeah? Foundation ochakre nang'o? Gedo dhi nadi? Koro fundi mobire kore, yudo ka foundation oseketi gi drawing. Iwinjo ga? Nitie architect. Drawing emong'eyo kaka ot biro bet. Magole ng'ato gole foundation kacha mokele somewhere kar mane first floor ka. Koro ngisun koro unyalo endelea kudhi mbele. Koro gima lich e gimana mara mitimo en foundation gi finishing. To finishing do aneno kaka kokomo motieko finishing. Pok gi finish. Ineno ng'ama sani nyalo wacho finishing. Pod gigo mabati. Ne jathum nyalo wacho ni finishing ne orumo e Kenya ma wantiere ni. Gin jothum adi? Finishing gi orumo. Ma koro ng'ato nyalo kawe credit. Gidban Sadika. Management. Number 1. Ineno i manager sakitenga monego beno koro appreciate ma an kama bete ni. Anyalo gonyo gudu kama market pin. En Pius Omudo. Why? Pius aginda pin from scratch. To made hinda who is hinda today. Ewenyo. Yes. Dong Pius obire manager tokwa. Yes. In fact, another second last. And the second last born. A management. Ka artist ne man kure. Ni malo. Nyaka mano sega bet ka temen malo kucho. Mana nyalo gonyo no gudu market ne. Makata sani ko biro ka wane managers. Ta nyalo chungune kom ok ni kecho oduong na kinyuol. Tich mutiyo nenore. And ng'ato ko timo gimoro mane titi birna. I appreciate. Ko Pius. Marareyo. Ma en sani gik kama gitie ka inda. Inda sani ngeno se gik. Waendo gi. Neno chako foundation mochopo nyaka finishing. Masani koro dong koro loso mana gike dala ne mos mos kata tirach kama adala loso gini. Kono ni nego time gini mana gima enda timo sani. Eno se gik. Ema jalam bose gik koso. Ema jalam se gik. Keno ema jalam koro gik kabisa. Ogik utieko wuodhe. Ema jalam koro gik kabisa. Ogik nango. Ing'eni gik ni bende okele. Chalo ne en sack ng'ato koso bedo sack. Ineno for example. Ema jalam. Ema jalam kata wego thum kawuono. Ni koro kaw kawuono from kawuono bede public ni ato koro kochakre sani ana ema jalamo. Aweyo go thum live band. To pod obiro chiemo. Bana ema biro chiemo. Oh nice. Koro mane tieko wuoth. Mane tieko wuoth. Nice. Inda sani nyalo dhier kene modwaro. Ewenyo. Inda sani nyalo dhier kene motimre nan. Kene modwaro. Musa Jakadala, wuod koni. Mano namba 3. Ok ni namba 3, awacho ni jomo osechopo. Gin DJ adek ma wuok. Musa Jakadala kama entiere sani, onyalo go thum kata ok onyalo goyo. Sani ng'eyo kaka thum dhi, donge. Sani inda sani man gi crowd maduong' moloyo thum temo wan go sani Luoland. Pesa wendo keto kanye? Nga. Pesa wendo. Elisha. Elisha duong, Elisha poko gik. Elisha pod manyo, baba. Elisa Podman.
obendo dhi gik lakini pod gisamo ontiendo pod omanyo kata jakadongo poko gik jakadongo poko gik jogo mago joma pod manyo gin upcoming not upcoming ok awuoyo upcoming pod gin e ng'wech gin e wuoth yes pod gin e ng'wech ok ni gin upcoming pod gin e ng'wech e ohangla sani jomose make it ma koro duogo ni ng'ato duogo chande duogo nikech aheche kata miscalculation mare tundo ni en mane nikech ibiro yudo ni samoro nitie kata ja artist moro ma pod ni piny but at the end of the day inyalo yudo ni maybe samoro bende oyewo kata mana artist maduong' no gi pesa kata gi gik mosetimo mana adier kabisa tundo ne en mane koro tundo en ya mokwongo sama itimo gimoro amora mitimo nyaka establish yourself nyaka ibed gi foundation nyaka ibed gi in gi ng'at ma in gi gimoro minyalo siem ne ng'ane ni kata we sani no kago thum kana mana one man to kanyalo gone ngado simoni bwana orna sling moro kanyalo fare dong mano ka riwo kuom kaka talanta ok en ochiemo kata ok ogo thum no nitiere jathum ma thum ne mo depend on 100% to nitiere jathum kaka for example an kata mana nitie je manager ma thum ne mo depend kuom 100% an mabet kaen sanan gi 2 years kapok adhi kama thum to ngadak nyithindo dhi school meaning kata kadok bedo manager sani life na ok change ma challenges manyalo romo gin mana ma kawaida ma kila ng'ato nyalo romo but I don't depend on music winyo Musa gi Emma gi Inda no depend on 100% ma what they have today tumne motimre nan emokelo winyo mane gima wuoye winyo mane gima wuoye to nitie jathum moro kawuono inyalo bedo ni wamiya vudo example with the later bene jachiga abene jathiga ne nyasawo kawo koko hit ne poko hit but ne jathum abene to kane gi dalane nigi dhoge abene to ka ode ma pam migero permanent makaran pok agero ne nitiere Linton to no hit iwinjo pogruok mano hingo jothum mo hit mang'eny mana dia winyo kono mana gima temo wuoye cha in gi penjo moro ni kwero moga jwang pod wadhi mana mbele kacha ma iluongo ni Salochi Banoran chenro iluongo ni Orindi Maliet ma bende ka wamedo mana poch gi pak kuom jok masebedo ka dhi mbele maber to jok ma bende seche moko ok dhi maber bende wakwedo kawuono owacho ni wantiere kae gi achiel kuom managers ma bende watimo poro wach kuom thum marwa mar luo ohangla rumba gi gimoro amora thum moro amora minyalo go i Luoland wantiere gi kae gi Wuod Ajego usebedo mana kuwuoyo jok mu manage gin mana jo Ohangla ng'oma mono manage kata mana jo rumba kech kiwinj kiwuoyo kata na ka ngundo roto Ohangla rumba ukuwuoye na kata ka angisa mo chako ne an na ja rumba kata mana sani inyalo do kadhi mielo rumba to rumba tok Musa Juma kana tho nwadong' gi John Junior Ongoro Ogonji Madanji ni wan gi ng'ato ni Sauti Rumba John K a very good musician in fact joma kwano ni go according to me the best rumba artist of all of them en Madanji ang'omiyo Madanji dok chien kil chuonga ka chung mi penja ni e rumba ng'ama nyalo record sama wuoye Kenya ma kawuono tabiro acknowledge Madanji ang'omiyo dok chien kore manyisi ni kiwuok piny kaka nogolo Madanji takia gima ng'eyo ni en nyathi Musa kiwuok kichopo nitie kama stage ma kichope tiromo gi Cartels ka kore Cartel ka mabiro determine Cartel kokwanyi to samoro nyalo lware Cartels gi gin nitie group are ma Cartels nitie group mabiro kethi to gima biro losi an jo thumbe gi wegi artist gi wegi ng'eni kamoro amora kata mani duka kiuso dukni ng'eny kila jaduka dwani mondo duka no timre nan obed malo ma jaduka ma next kaneno kidwa biro ka gimi dwani mondo i overtake to dwaro gimoro maber
service customer service moro maber mondo tim mondo kaw customer nika. The thum en different. Thum en different. Wechegi koro ang'eni koro ng'eny. Thum gi different. Thum nitie two things. Nitie jathum manyalo wacho ni ng'ani biro kala, odwa dhi record, odwa compose thum maber kabisa mondo account attack thum ng'acha madam gole market cha. Mamane the healthy competition monego bed ni jothum timre nani timo. But majority ok tim mano. Koro majority ema dhi kama koro wacho ma owe ajuoga madalagi odhi manyo ajuoga moro Lake Victoria cha. Iwinjo mar mondo ofiny ng'ane. Mago things are happening. Koro ineno ma wuoyo kuom madanji. Kata mana kawuono iluongo show miluongo jorumba gi te. Kigolo mondi ngoe oko mondi nyobiro nyoro. But it is very good. Kendo believe me not awacho kawuono. Rumba ng'ama dhi biro next eno mondi mak ngoe. Onge ng'ato. Mane seneno. Mana seneno mana nyisi to mark this. Gijuogi koso mana gi paro. Ok apar, mane adier, mane the truth. Ng'eni umbu neno gik moko gijuogi kaka mane. Rumba ng'ama dhi biro kendo endo mondi mak ngoe masane kata ng'ato bi mitimne ang'o, ng'ato bi mitimne ang'o. To kare no Nyasaye osaloso maler gi juogi madala gi masembe. Kama moriere kama. Embo sedhi kamoro. Obiro pok odhi, but obiro kacha. Riengo onge go but nitie kama osenyo. Obiro mbele kacha. Embe gine ne cha oselosi. Waduk back to Madanje. Madanje is a very good musician. Makiluongo jothumbe go jogo temi miyo gi sound mikero ne gi piny. Makoro keto gi ni koro thum go uru thum. To Madanje ko wer. To believe me not. Kamara nyimudo wer mbele. Believe me not ni onge jathum mabiro next ne. Ok onyal ko. Mana ngise dier. Koro gimomiyo tamre momiyo ko bedo kako bet no. Ten mong'eyo gi Nyasache. Kanyo dana kia. Aneno ka wan kod weche matut ka monego beni kendi chake gwelonwa chenro machielo mabiro biro mbele ka. Nikech aneno ka bende show ma kawuono wan godo ni aneno kod dhi matek maratari donge. Wasewuoyo kacha wasewuoyo nyaka wi managers gi joge te but gima wadongo then adwani nyis na jopiny sana imena gi advice imena jothum advice in terms of jok morge tiyogo kaka managers but kapok atimo mano kata kapok itimo mano tadwani nitiere gimiwacho ka ne jathum sama bende kaka ne wacho ni juogi cha itero tidhi losi ja keyboard ne bende dhi losi koso mano ing'eni go keyboard nitie keyboard ma en talent to nitiere keyboard misomo koro mane miloso talent ineno talent en juogi iwinjo baba talent en juogi adami example an gi nyara mana manyuola last bona madage ot wacho dhok abich in fact gin auchiel ma very fluent ma chiemo kata kiromo kode king'eyo dhogi ti wach kode obiro wacho ni ma fluent. Number 1 nyathine pok nodhi France nyaka na nyuole. Nodhi France nyaka na nyuole. To jo France yogo. Yes. Magari skul kuma gisome. Ka jo France gubiro ma wacho French go. To ne mo translate. To sana ka ne junior secondary. Nyathine wacho Kimasai mi parno nyuole Masai ni. To wacho Kikuyu bende maler. Wacho Dholuo bende kabisa nikech mano kore language mare. To wacho Kisungu makia ni ng'ama nopuonje kata kama nosome anakia gi Kiswahili. Mae en talent. Nitie gima ni ai. Ok en gima osomo. Makaro koro di skul sani to skul no medo mana gi talent cha. Winjo. Koro e keyboard ka nitie joma ko adami example gi ng'ato ni Mose Makajuni. Mose ochieng' ogonjo, ing'e chieng' ogonjo, chieng' Nelkata. Ing'e mondi Jauriri. Mondi Tondo koso Jauri. Jauri veri ki Tondo. Mondi Jauriri ne meri kubudis maka Musa Jakadala. Ang'e.
Mago joma keyboard magi go joma kuni ne dek go. Yo nyaka wamoluongo ni JP wuon Maseno. Joma kwano nigo. Jogo go keyboard mosom. Jogo keyboard mag talent. En gima nonyuolego. To jomodonge Modonga kiang'isi mang'eyo. oyare ok go mosom. Awacho ni tiere mar talent gi mosom. Awuoyo kuom joma ng'eyo. Oyare dong isetiyo go kaka komiti. Oyare ang'eyo. Yani en kori kwede, en ok go mos. No. Gima wacho ni en ya. Gima wacho mokiwinji. Elewa. Kwanza Oyare is I mean nitie jo keyboard mang'eny. Nitie Oyare, wan go Dipo, wan gi Vein, wan gi Kata veno ke kwano kanyo. wan gi Vein. Joma kwano nigi example mami jedek mami example Dipo gi. be ok kwano. Anyisi ni ya, ami example gi jo keyboard adek. Mang'eyo makata kiluongo kata ng'isi gima nawacho mano. Masa moro kanyalo wacho ka. Koro jogi go gi talent. Ineno Jomi kwano gi. Mose ka Judi. Talent. Mano talent ok nosomo. Dong. En gima kwana tana biro go talent. Talent. Chaki Mose ka Judi. Talent. Ochieng Nelkata. Talent. Ng'ama we. Omondi Jauriri. Talent. Jomodong. Ok ni jomodong. Jomodong be goe. To gigoe kaje. Kendo nitie joma some modhi e skul mar somo keyboard no, mana kaka for example sani. An gi wuoda mapuonjo atere klas mar somo ang'o? Goyo keyboard. Mitero dhi puonjo. Ne, wadwaro jomodong. Joma nyisi gi Emodwa ni ang'eyo- gimbe migi jo- category moro. Wacha kata ne ok ni jomo somo. karka onge category. Dong moseka judo gi ni talent. Joma ng'isi kamano. Joma ineno luongo nyingigo. Mago Mago talent. joga mang'eyo. Dong mago talent. Okay, the keyboardist gin gi talent. Mar go keyboard no. Koro nitie mosome to gima goe en mich watini gi that town. En mich mane Nyasaye omiyo gi. To be gimbe inyalo Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 4. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN, Luo Trending Nation. nyota. Koro loso nyota ne maketho ga gik moko bende. Iwinjo. Nitie gimiloso mitero e juok dala jati loso, to nitie moro makisebedo go to kitere mondo losi. For example sani, koro ja keyboard iro tero nyota ne mondo los mondo ang'o timre. Dong mondo ko mula keyboard no to dhano go koko. Donge gigoe. Winja ko mulo. Kapo ni mulo no sani mwawuoyeni. Nitie jo keyboard nitie jo mago men, to nitie jo maluwo keyboard. To koro men Rit mondi. I'm very sorry Bobo. Nitie jo mago men to nitie jo maluwo, nitie jo mago men to luwo at the same time. Ineno. Ineno ng'ato kaka ang'iso joma kwano gi mago joga mang'eyo ma ago chon manyalo wacho stoch gi from 0 to kuma gitie nyaka sani. Iwinjo. Ineno ng'ato kaka Boyeta. Not Boyeta nani? Boyeta iweyo. Boyeta. Keyboard madongo ni luongo ni ng'a? Keyboardist madongo ni luongo ni ng'a? Mar ng'a? Mar Odongo swag. Bongisa. Bongisa kati lose kato ke lose to tumogon nyaka dhi. Obende ngi talent. Nango. Obende ngi mich. Moluoki. Koro kidwa bukri da kawo Bongisa sani, idwa dhi ni kor kidwa dhi loso Bongisa sani. Titimo nothing. Motin idhi mai mich mano miecha. To ginde ne Kawo Mose maka Judi. Amis joma luongo ka. Mose maka Judi. Kawo jatho mora from nowhere mokia kata kuma no wae. Timi ng'ano makono chak wer. Mose biro gono keyboard mar ng'ano. Maonge gimoro mang Luta Susi ni ma ok en ga keyboard. Mose kidhi loso tike. Omondi ja really do the same. Ki lose. Ochieng modo gonyo will do the same. Ki los kitere yath. Ikatho. Yath koro gin jok ma ok dwar wach mar yath. Kisebedo gima ber tikawo idhi yath itibire go nade.
gweko nyiga dong samo kata mosome nyalo luori go ilemo ne matin to mar lemo everybody lemo dong kata kocha be ne ok ineno koman gweno maracha dong ni lemo go chieng' cha ne ok maka ni lemo ne ja keyboard ana naneno video kata ne ja keyboard won ban mana no margi ku to gima wiri jari ngena ni macha won ban ngena ni won ban ana neno video no to kipenya ni won video ngato kajal ngisi nani nga okajal ngisi nani nga ba poda mi penjo kaka manager ko sawe atie kodi mi penja biro kati ideno kida okay apenyi mogi apenyi mogi ina tumka kidwa kada penja gimoro ko are sa chilo kini nyaka sa chilo dhiambo ibiro dwaka wapenja ma mogik mondo watiek show ni kech wasedhi mang'eny dong apenyi mogik une jok mioro kure une jok mioro ne bwana inano nyako mobedo namba 2 cha kawe dhinge kaka onyalo madho Del Monte gi gimoro amora tim kamano timane ara chako kodi kami beteni nasebedo manager ni kawuono ma interview ji sawa is good ni ber samne wan kodi kami beteni dong no sebedo kodi ni sega warna be mun nyak an kata in kanwa dhi kodi e show wadhi kodi show wadhi kodi Kindu wadhi kodi Kisumu wadhi kodi e show Baro Ber no dhi kodi shows ok de chielo ok de reyo nyaka Mageta nitie kane nyako biro kata yiri mane bibet kumi na wacho natimo kana riembo to ne riembo ni ke kaluore gi digri tari mara koro ingeni samoro koro an kaka wuoda jego wenyiso gimoro inano onge jathumo seori nikech setio gi ji mang'eny okan ken podi bendo ok nyal nikech kata an mokwongo mabet piny kae piny kata joma tiyo kata mana staff masetiyo gi bando masetiyo ka nitie manyalo siemo ni macha girlfriend mar wuoda jego ok nyal neno an awuok oda tadhi e show to ka show rumo to oda to joma chulo ginegi girlfriend ka an go to kubede within ohangla kata indasi mathum hapana to joma chulo ginegi ma samoro yudo ka show kethore wacho ni miri biro gi sponsor onwa kata mana 20,000 no kanyo okabedo challenge na sebedo go wanyisi ni timo na ineno ban gima angisi ni thum timo gi midwa ni mondo timni motimo ni ano semo kuna scandal e Facebook hapa ndidek gimon mane gina tiyo godo ok mana tiyo godo mon itie mon miwacho go makoro sponsors go madiere ngato biro odwa sponsor yi kabisa to nitiere gik moko adek ming'eyo kata reyo to ng'ama biro mama ne odwa sponsor nini odwa sponsor in masa manager to sponsor artist to sponsor keyboardist to sponsor the drum mage the main 4 people mabiro ga sponsor gi jogo mabiro ga identified mokwongo mbele artist manager ja keyboard to gi ja drum inyo jangwen tido ka this ngata mama chiel ni odwa ni mondo wuoth kuom jogi te jangwen to nyatemo gi chiel kata manager nyalo wuotho ire akwano ni manager artist ja drum gi ja keyboard kanyo se yudi koro an situation mara mano sayuda ang'eyo ni ng'ani wuotho gi jatenda ma samoro tiyo ni sechego tabe oda chako tang'eyo samoro ni ng'ani wuotho kata gi ja keyboard na kata ja drum tabe kero oda luchre odugo mondo wuoth koda to an mokwongo nini mara number 1 rule mara mokwongo nyako maromogo e club mobiro kama jathum go e thum ok aser makati ber kati nigi pesa kati onge go chunyi ok tingre ne ok nyal nikech ang'eyo ni kama wantie kama otie band ni te wan nyieke ka winjo matiende kare gini timore ga gima timre mana ang'iso ni sema kuna scandal didek gimon go nitiere mama gino joma gijotolega sana nitiere moro ndalo moko keto ma ok nyaka odiochieng' ka mpesa na pok oywak matini pesa osewuok ni loka ino wuon loka ok loka mana mago malokole maloka ko entertain
10,000 20. Iyudo ka kama odhi find out ni gima odwaro cha ing'eni sama omi pesa dhako ma mielo angla kata ma joma mielo angla gi mon ma mielo angla gi komi pesa kia nomi support ok omi support willingly only 1%. 99% ok omi willingly omi ka ne en gi target ma target acha ok nyal keto to kiny neri e Facebook. Wuoda jego in ema kore radio angla nikech gimomiyo awacho kamano en one thing. Kuku mar Ohangla gi gik moko matimore e Ohangla ka chal ni ng'e te. Ang'e ni wadwa ni mondo waket gini obed kendo wabed gi episode mar 2 nikech wanyalo wacha gini makoro obed mang'eny. But gima dwa ni mondo mi inyis na jogi en gimoro achiel ni wuona gi managers ma bende isetiyo godo kaka in kata gi jothum ma maybe samoro isebedo kitiyo godo minagi iluongo nang'o advice matin mondo watieki. Kada wuoyo kuom jathum kachako mokwongo gima jathum onego tim kata jathum onego ng'e sama itiyo gi group kata sama in gi staff giteme ng'iyo ni staff gi welfare mag staff gi chal nade. We bedo ndhigo show mar 100,000 tichulo jatiji siling 800. In idhi dak kamidak ichiemo piny tinindo malo to jatiji to dagi tara marigo piny kama kata in iwuon sani jothum mang'eny nigi geche dong oluonge ne jatije moro tuo kamoro kata nitiere shida moro moyudo jatije oriembo gacheno to dhi we gacheno kamoro koro chopo kama koro odhi gi tiende ma en bende oluor dhi kanyo nyaka dwaro joma timre nani joma kowe ok ni nikech jatijno ok dwa dak maber pesa michule. A very good example udhi tiyo Fine Breeze jo Angla mang'eny odak Dandora gi Kayole jotich matindo gi odak Kayole gi Dandora mang'eny udhi tiyo Fine Breeze kuma nitie Dagoretti kona imiye siling 800 sama ubiro tich en 100 sama uduogo koro gotieno udhi tiyo gi 200 mondo chop ode mamoko bende ok dhi duogo nyaka e ot. Wawach ni odhi gi 100 duogo gi 200 300 osetimre nani osedhi ochopo ot kan gi siling 500 ni sani mukate en 65 bob gi sukari wota 500 ni te kara breakfast ok timre nani ok rom. Koro jo band leaders ging'e welfare mag staffs ma gitiyogo mano number 1. Band leaders manager ni nyalo biro ma introduce you something mi bendi neni this thing dwa konya mi bendi mi ne adier ni otera ka kata watimo ma hit kata winjra kora yudo crowd mang'eny penjri ni samo tim ni gini ni ma gini samo crowd mang'eny ne the end biro rumo nang'o oteri mutimo mubedo maduong' the end ng'ien gima timo sani ni foundation maketo ni the end biro bedo nang'o ka gini orumo obro weya kama antiere cha koso bro duoka back to zero manyaka kuma no yuda cha okalo adok chien kon. Koro mateni temo wacho ni itemo advice jothumbe ni mondo artist ging'ie jok ma gitiyo godo gi wang' mar muolo wang' mar muolo mondo yani joma gitiyo go staff ma gitiyo go yes. Wang mar muolo financially be ging'ie yes. welfare margi wang' mar muolo yes. Managers magi mobiro kata joma biro mada konyogi ng'ato nyalo biro gi mko mowuoyo koro wajuogi cha nitie juogi moko ma sana lokre juok to nitiere managers matiyo gi juok ok ti gi juok ema gibiro ge thum iwinjo mokawo jathum dhi kabisa to chieng' moro ka jathum ni rumo kata koro nikech ien thum nigi season ma kata igoye mana machanari to the end of the day ni nyaka biduogo piny mano automatic tiyudo chieng' ma jathum koro duogo piny tiwacho ga ni ng'ane be ne wer to wuotho samoro kokwato 100 nokomiye juogi nomiye juok bada gikayo nyikwaro moga jwang'a katieko iwacho na jothum managers masani mabiro sani gi mantie onego bed kaka wan chon gima miwacho kaka wan chon an sano ka bro dhi manage jathum ni kora bet na an manager mar jathum sana nyalo miyo ga advice aneno ka managers ma kawuono olal not all of them some olal gilal nang'o gibire thum gi juok ok juogi ndalo man watimo launching dingi gomo jotinde timo launching jok moko nyalo paro ni ng'ato timo launching mondo oyud pesa
mano gima mano sani ema gitimo, mano ema timo sani ni ng'ato timo launching mondo oyud pesa. Chon timo launching ne en, for example, kaka ndalo anyalo mi the first launching mar Musa Jakadala mana timo Summerlink. By that time ema mana ni malo kabisa. To Kofi bende ni malo ewi Musa Jakadala. Makati launching no ni bire gi bandi ni. Are amko sawache dier. Mana dier. To ndalo mani bire launching no, joma ni luonge launching mang'eny gin ga joma hingo jathum. Makati ndalo no ni ewi Jakadala. Donge na dier. Mana dier. Donge dier. Ne waluongi an mana program that launching. Wan gi Mike Omenjo. Mike Omenjo pod ne new industry kabisa, nokia gik mang'eny. To chieng' no nitiere Ramogi Night Carnival. Ndalo mar Ramogi Night ne Ramogi Night Carnival. To ema gire mane dhi gocho Carnival kuro. Joma ne dongo mano se made it nini cha. Wan wakawo Kofi, Aluo Jipanoran, Roy Wuodo Wela, gi ng'a nitie ng'ato kama wiya wilgo. Mano bedo gi launching Summerlink. Gimomiyo nitimo ga launching en ni ing'iyo ni gimomiyo ni kaka jathumbe madongo mitimo ga launching. Jathum maduong' kiluongo dongo joge nyaka bi, kaka for example Inda Sane. Kiluongo Inda mondo bi ne launching. Iluongo Inda nikech Inda dhi biro gi over 2,000 followers. E full 2,000 followers mag Inda gi. Sama ngi perform nyaka yude ariyo moko ni kara ng'ato be nyalo timo gini. Koro kata dhi kaka Inda sama Inda onge to biro ka biro. Kech kawuono koro Inda onge wadwa miel. Maduong' mar mondo waket ng'ama tisni ne jok mang'eny ka mondo ng'ane be nitie. Ineno. Wakawe fans mang'acha ariyo adek moko. To sani gima jowa gitimo sani, some of them, not all. Inda nigi fans mang'eny sani dong. Ng'ato yie dhi as far as gima wacho kono magibiro gi juok cha. Odhi ka juoge nogono. Mondo ang' obi Indo bi gi fans ne ka. To kawo nyota mar Indo duok na jathumbe moro ni. Mamano samoro nyalo timre, onyalo kawo nyota, kata ok onyal kawo nyota. Koro gini biro depend gang'o. Ng'amo da kawo nyota neni. En juoke chal nadi, juogi madala gi omake marom nadi. Ma kapo ni dhi kawo juogi cha, ka juogi cha tek moloi, to in emi dhi kanye, in ma gini hinyi. Koro managers, wati uru giti gi juogi, but giwere gi wach juok. Ne managers matiyo gi juok. Nitie matiyo gi juok, mano fact. An ang'e gi gite, but ok anyal mention their names. I'm not going to get a mention their names. Okay, me wachiel. No. It's not allowed. Manager to wear. But I know them. To give my bear card, I bend the Angisoki Garangisoga, Gikakorin Japan, and Buana, in the Marat. Naked after all, Gibagina to Mabuti Brunner. In the Onge. In Wuda Diego. And Wuda Diego. And Anagijugi, Mandala Wamaka Wuda. Anagijugi Madala Wamaka Wuda. Emome bena survive Angla nenya kasamantini poda di survive. Winjo. Nice. Yes, ini wach muruke. Aonge wach nyikwara moga juang mani luongo ni Aluo Jipanoran mabende cheno mane wakelo ni kawuono luongo ni Orindi Maliet mabende ni kelo ni kod an ne wan kod kae gi manager mabende osebedo e Angla industry ka osebedo kae na mosebedo kota jothumbe gi ndalo machien kocha nyaka sani. Watieko nyinge ni luongo ni Nyinga Maril. Jekton Otieno Amburo. Mabende ong'ere kod Wuoda Jego. Ne an ka iluonga ni Aluo Jipanoran dhok liunda Mbato Nyambudo. Nyaka wachak wanere kendo odiochieng' mabiro. Erokamano. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo.
kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.